Tarik prario kod abirio Science abirio mar odiochieng' ariyo tok Christmas. Aneno bino wacho ni Merry Christmas and a Happy New Year. Intiere kama kare mondo mi yud weche manyien. Chenro en mar migago mage weche ma omiyo pek. Dala mar Homa Bay ka but kanisa Maranatha oganda ochiewo yudo ka chiewo gi bwoko yudo kiyang'o gi. Ora kwa jopiny mondo obed motang' ka ging'iyo ni gidhi e bucha maler gikawo ring e bucha. Apisas mag obila pedho achije moko ariyo moyudi ka yang'o dhiang' mok ong'e wuon-go bungu moro e boma ma Homa Bay. Nyasi mar alam ne ringre ma jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo dhi nyime e kanisa mar Sitam Buore, Nairobi. Bad migawo mar piny owacho marango chal ma kor lwasi oyango ni koth dhi chako chwe kawuono nyaka tarik 30 dwe ni. Inga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Jopiny ogogono achije moko mayang'o dhiang' ma ichich nitie ni okwal e bungu moro mantie boma ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Dheno ma ichich ni okwal kama pok ong'e nyaka sani otieno ma piny orugodo kawuono ne oyudi ka oseng'ad ng'ute kendo pien bende ne osegol kuome. Achije go ne dhi nyime gi kengo ringre ka pok ne ojukgi. Kaluwore gi joneno, achije ariyo mane oyudi ka yang'o dherno e bungu kanyo ne oringo molal miru kendo jwang'o ring dhiang'no e bungu kama ne giyieng'eno. Obila mane oluong kanyo odhi kawo ringre dhiang'no kendo dhi geto sendo obila ma Homa Bay ka gichich nitie ring dhiang'no ne dhi usie achiel kuom bucha manie chuny bomano. Jopiny ogolo ywak mar kaluwore gi timbe mag kuo maundu ma odwa jimbore e boma ma Homa Bay kendo luoro ne jopiny. Sa achiel dala mar Homa Bay ka but kanisa Maranatha oganda ochiewo yudo ka chiewo gi bwoko yudo kiyang'o dhiang' bathe ka. Koro dheni ok ong'e wuon-gi. Achije mane yang'o dheni oa gi ng'wech te oring. Kiyang'e mana but hotel ka, but kanisa ka, but tent ka. Koro wan wakwayo polise ni mondo otim nonro maber. Ong'e to dheni ne en dher ng'a. To joma yang'e gi gin jomage. Mondo ng'e nikech kuo osemedore Homa Bay ka, gik moko timore ka magala nyonjo gotieno, nyonjo ber jomoko ka gotieno onge nonro. Sani tini nyithindo wuotho dha gi bete kumora mora ovyo ovyo kogik otieno, nyithindo goji maji simbe. Koro kawuono ndo nenore lela ka koro gik iyang'o dher ng'ato. Sa 2 otieno ima joma kalo simbe e ndara ka. Ora kwa jopiny mondo obed motang' ka ging'iyo ni gidhi e bucha maler gikawo ring e bucha. E bucha bende wawuoyogo ni gidhi gikawo ring e slota kama ikete ring'o. Koro ring'o ma ng'ato kawo ring'o kamoro amora mok slota kendo japiny be ok onego kaw ring'o mok bucha. Nikech mago ring'o ma samoro nyalo kelo tuo e gweng', nyalo kelo tich marach e gweng' ma wantie kama endi. Ka en kama ji dhi oko, ka en kama ji mara nobiro ka ne dwa dhi konyore. Kuyi kama ji konyore ma ng'ato dhi to kitete dhiang' ma ng'ato dhi kete oko mondo ji ocham. Awuoro jo Homa Bay kata ka en kinde nyasi mar Christmas jowete. Dhiang' seche moko ng'ato ne osego godo kwano mar dwaro dhi godo kata mana e chiro ka igo chakre yud godo omenda tero go nyithindo sikul. Loko dhiang' ong'ade bungu ok en wach makare. Migawo marango lokruok machal ma kor lwasi yango ni koth mapek igeno e moko kuom gwenge pacho ka kochakre kawuono koth mabiro chwe e moko kuom gwenge ho mar Okak, alwora ma Nam Lolwe, milambo ma piny Kenya kod alwora ma kadho wadh Nam Chumbi. Counties ma kodhni dhi chwe mapek oting'o kaunti ma Migori, Homa Bay, Kisii, Narok, Kajiado, Makueni, Machakos, Nairobi, Kericho, Bomet, Kitui, Mamilambo, Taita Taveta kod Kwale. Jodak e gwenge go kwa mondo bed akicha kaluwore ni koth makama dhi kelo ula mapek. E thuolo mokwongo, meli mar adhai midendo ni Hog Australis mani kod bor ma mita 200 kendo mating'o geche mo 9,000 ne ogoyo dho wath ma Mombasa. Melino molosi lony manyasani kendo matiyo gi gas midendo ni liquefied natural gas en achiel kuom meli madongo molosi rang'iny mamalo mageto rito lwasi manam e yor garo iro migolo gi meli mamoko matiyo gi mafuta tend wath ma Mombasa. Kore kod Chief Pilot Suleiman Bakari mane okwang'o melino kadonjo wath ma Mombasa ne okoni mae en okang' maduong'
ma wath ma Mombasa ogoyo ni mar ma thuolo mokwongo melino obire pinje mag Afrika. This is a real-time camera. Today marks a very important day for Kenya Ports Authority as we cross a very important milestone in welcoming the first LNG-powered vessel to ever come to East African ports. The MV Hog Australis is a 200-meter vessel and boasts of a capacity of 9,304 vehicles, and it has 16 decks. This is the largest to ever call to our ports, and most importantly, this eco-friendly ship boasts of cutting-edge technology where it uses LNG fuel, very clean energy option. I've been already here for 4 months, and then at least the vessel is safe for 4 months, and I have remaining 2 months for bringing this ship safely. On the shipping side, we are trying to make the carbon footprint in whatever ways to reduce, and this is one of part on shipping line to ensure that our vessels are completely green. And you'll ensure that these vessel emissions are very minimal. It's not even 0.005. It's less than that. Kadieri meli no en radhae nikech meli maromo mita 200 omanyala ringo mita 100 koringo nyadiriyo korom gi bor mar meli no iwinjo lony molosego to kod gigo moting'o. Ka wadhi e gwenge mag Siaya, jolupo kod jodak ma alwora ma Lwanda Kotiene kaunti ma Siaya wuok oko kendo riwore nyasi mobagi kod riwruok mok mar piny owacho ma Shofco e tugo makelo kanyakla johala mag rech kod omena kaachiel kod jolupo. Nyasi ni manobagi pi mayiedhi kod tuke mamoko mopogore opogore otigo e chiwo siem ne jolupo malombo mine kod weche mag terruok kitiyo kod rech gi omena, gino ma olandore kendo keto ngima nyithindo manyiri modak e nam kamarach. Riwruogno ma Shofco osebedo lai manyime e ratiro mag nyithindo manyiri ahinya to ma irocho ratechgi kapok ochopo higni 18. Tunahimiza wavuvi, tunawahimiza sana wanawake ama wasichana wakikuja baharini kutafuta omena ama samaki, tafadhali ninawaasi wapatieni samaki, usichukue samaki unabadilisha na siruari. There is no fish farm? Yes. There is no fish farm? Yes. We need to advance. We need to do what? To advance. We need to change our attitude. And we'll be working with women together, to fight against gender-based violence. Against what? Gender? Mano kedo ma pod biro dhi nyime dho wedhe mopogore opogore alwora ma nam Lolwe, alwora ma kadho nam Chumbi kedo gi wach machal kamano. Mor gi ilo pong'o chuny jopiny maromo gana gi gana e gwenge mag Kisumu bang' Senate County no ngire Tom Ojenda rwako gi e pare ma wasi kendo pogo gi mich mag siku chenro no mar pogo chiemo kod chiwo mich ne jogo maonge nyalo. Senate osebedo katimega ka higa yor bedo bende achiel kod oganda e kaunti ma Kisumu. Jopiny onyiso mor mar gi rani opar jogo ma lwetgi ni nono kinde ni mar nyasi ma sikuku. Koloso Senate Ojenda wacho ni pod gi na sirikal manywanda kendo ji oganda mondo mi piny owacho makamano sir mowinjore. Professor Sebedoga kabiroga oluongoga mine omiyo chiemo. Amor kode kabisa. Kendo kawuono bochako miyowa chiemo, miyowa sikuku. Wamor kode kabisa. Professor Tom Ojenda oluonga na bi akaw chiemo ka. Kora aseyudo chiemo adoge piny Nyakach. Today we are happy to celebrate Christmas together as the people of Kisumu County. And we are also happy because
because we are celebrating Christmas when we are in the broad-based government. How many of you support the broad-based government? So today, we are also sending a clear message to President Ruto, that we are in broad-based to stay. Sindio, situko broad-based to stay. 2027 tutapigia Ruto kura, sindio? Wangapi wanasema 2 term na 2027 ni Ruto? Wangapi? Aya, siasa podhi nyime ipogo ji mopogore opogore kor gwenge. Moko kuom josiasa e pacho ka dwaro mondo mitim nonro matut ewi weche maliekore ewi tho mar jaod bura machon ma Lugari Mosindo Cyrus Jirongo kaka yor yudo adier ni to en ang'o mane onege. Ne gilose alam ne ringe Jirongo madhi nyime kanisa mar Sitam boma Nairobi kama gipuoyo Jirongo kaka jal manomiyo pek riwruok mar oganda Joluya. Kendo jatelo mane deo oganda Jirongo nowito ngimane masira mar apaya e gwenge ma Naivasha jumbe ariyo mokadho. Ibiro ike dalane mantie Lugari tarik 30 dweni. We will all remember Jirongo for his fortitude, his determination, and most importantly for me, for thinking big. Jirongo was a big thinker. He refused to lower the bar all the time, even when life became complicated and difficult. As Khaniri has said, I used to say about Jirongo didn't want a jam ya pesa. Pesa moja lazima imalizike ndio ingine ikuje. He was a very good spender on that basis. I want to just finish by saying 3 things. 1, I want to support George Khaniri, Senator. We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation. And I offer to buy the torch, Khaniri, in that respect. Because the truth is important. And the truth is not presumption of guilt on anyone. Second thing is, for those of us, especially, let us be each other's brothers' keeper and sisters' keeper. Talking about generosity of Cyrus, I saw it firsthand. I was told then that the richest Luya man was a man called Ambwere. But then I was told at that time the richest man was no longer Ambwere. There's a young man who has come, and he's very rich, that even has a certain note, 500 shilling note named after him. He's called Jirongo. And that he was a political genius and a mobilizer who was helping Moi face a very resurgent opposition. It was a first multi-party election, and this man was called Jirongo. I was very surprised that though he was in KANU and he was Moi's right-hand man, Jirongo still had friends across the political aisle. He would come and speak to my late brother. He would come and speak to Masinde Muliro. He was not actually limited by political boundaries. And this is how Jirongo lived his life. And that is why in this congregation you could see people across the political aisle. He did not know any borders. In fact, if he was a doctor, Kamano kuom report machal kamano motino record ne tho to kodiko mar Cyrus Jirongo chendo duto madhi nyime. Wadhi yweyo nya Kwaramogi kik dhi mabor kwa duogo pod wantiere kod mathoth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries.
We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Sama mama chelo mena to nyithindo chikore. Aboy an sama manda yaro jibene breakfast kata kero tilunga ni Ngenja the entertainer. DJ Swolele festival la rumba kite sukari mwana tilunga ni Mr. Big Beats. Family marti edero ka wakuwa ni hawi mogundo, hawi mayom, hawi maber. Christmas zane kula mbuzi, kula ng'ombe. Make sure you enjoy yourself. Bas kata gweno kisekete mesa kanyo. Merry Christmas. Nyakwara mogejo wang team maduong marti edero wawacho ni Merry Christmas. DJ Swolele titi mugicha. Mtiyo temoko mag Merry Christmas makineno to winjo ka rembi buok matin machiegni. Mayo familia gana riyo e kar ching'od bura ma Lego Usonga koro nyalo buonjo bang' piny owacho kaluwo kuma apisi mar Attorney General ma pacho ka Dorcas Oduor choro negi kony mag chiemo kinde mag sikuku e gwenge ma Nina. E kinde no apisas mag thieth bende notiyo gi thuolono e thiedho tuo mar mineme mokwako thoth mieche e gweng'no ahinya to nyithindo matindo ka chendo ogeto duoko chien landruok mar mineme e gweng' ma Nina. Kuom jopiny manyalo kony mar ochele kod oganda sikuku no poyo okang' makamano ka giwacho ni ok osebedo mayot ne thoth mier keto chiemo e mesa ahinya to kaluwore kod oro moketho cham e puothe. Of Kenya to the Attorney General got us bags of cereal. Ini wani tende gingana wadi enjoy tin kucho ne wan ko matin lakini no serumo koro wadi medo kata ng'at manyo ko yudo gimoro odiochieng' manyoro kawuono ni dhi chiemo maber. Omedo poyo jogo matimo makare kinde ni manyasi mar Christmas mamiyo ji mich to kod kony mopogore opogore. Sigana ma oyiedhi en mbaka ma goyo tek thoth oganda wich gi kuot ka ochak mbaka makama. Mbaka mar menopause kata chung' dhiria. Bedo ni en wach moganda oluor go e mbaka. Omiyo mine mathoth kadho e midhiero ma ok inyal pimo ne ng'ata ng'ata. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo osewuok mar goyo mbaka ni kendo chwalo e od bura chik mabiro konyo e duoko kendo chiwo sir ne oganda ma kadho e midhiero ni.
Lydia Okeyo nobedo kode piny kendo igomba kalanda eyo machal kama. Luongo nyinge kende miyo thoth mine wich kuot. To mana kaka dhano nyaka nyuol dongi matho. Ma en achiel kuom gigo mayudre ngima joma miyo. To saa osechopo maonjo los yore mag goyo mbaka e wach makama. Ji ok dwa ni wach menopause ka gima gimoro malich. Ok en gima lich nikech en gima ni e ngimana. Ichalo kaka dang' iwach ne ng'ato ni ere kaka iwuoyo wach aonda. Or ichalo ne iwacho ng'ama nyiso dichuo ni ang'o miwuoyo wach tiki motino motie yierno. Dong'ena ena normal mondo tiki oti yier. E luoka akia ni gin e chira gin weche mokuoe. To kuoe to ji hinyore yawa. Dholuo owuon to onge kod nyinge ma aching'. Miyo waluonge ni chung' dhieria kata menopause. Chung' dhieria to en ang'o? Dr. Dennis Miskela en laktar mar joma mine. Ofononwa matut. Chopo gik maria chakore gande ka ng'ato ochopo higni 45 nyaka 58. Although nitie jogo manyalo chako mapema kapok kata early 40s kata kapok ochopo higni 40. Kunyalo neno ka koro riane koro bet ria makare. Kana yudo ria dwe ka dwe, kunyalo bedo yudo ria koneno dwe ni to chak lal mi dwe achiel dwe ariyo chak lal kendo then mano koro loni perimenopausal. Mano koro ochako approach menopause. Then kosechopo higni 58 kata kana to sebet gi dweche 12 maluwore kapok oneno ria. Kisiwacho ni 12 consecutive months without menses. Koro wang'eni mano koro sechopo giko mne. Dwe ka dwe kaka mamiyo golo tong' achiel ni ovum, yeah. To tong' ni ema ka odhi oromo gi koth ng'ama dichuo to loso nyathi. To sema koro tonge gi orumo. Koro hormones ni estrogen gi progesterone hormones koro okuoge tong' cha. To ng'ama miyo ni bego ochopo giko mar ria nyathi ok nyalo yudo koro. Osekomo nyuol koro naturally because tong' cha koro kuogi. Koro bende tong' ni dhiro gi koth ng'ama dichuo mondo ogam remo. Manage menopause. Ne watemo dwaro pach joma mine e wach ni ahinya te gwenge makaluo. Ne giluor wuoyo e wach ni nikech wich kuot. Kata obedo ni oganda mathoth badhore goyo mbaka e wach ni. Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wuok oko mar bedo duond mine e wi mbaka ni. Nochako kode mbui kendo sani koro chwale mbele. En ang'o mamiyo twak makama bedo matek e kind oganda. Chon kade wageni ne dongo to ne nitie gima iluongo ni siwinde nyiri. To nitie gima be niluongo ni simba. To e siwinde nyiri ka nipuonjo ji kaka ji dak e udi, kaka ji dak e mier. Sana sana gige mag keny, gik mag kaka ng'ama miyo dak gi ng'ama dichuo. Simba be nipuonjo joma chuo kaka joma chuo dak gi mine. Omiyo koko mang'eny e udi ne dok piny. Nitiere weche maniwacho made mane nyalo wacho. Gik mamiyo ok nyal nyiso nyathine. To koro sani nikech mago system gogore piny. Onge kama ipuonjo ji mago. Yet mage gik mane konyo ji dak ma stable. Chung' dhieria biro gi ranyisi mopogore opogore e ngima joma mine. Bedo ni ikoso neno ria dweche 12 malure no, mano mokwongo. Mar ariyo nitiere changes matimre dendi, to nitiere moko be matimre e paro, kata mental pachera brain. Koro ka mar brain ni, wachako ni eni, nyalo bedo gi ni wiye bet mapek, ni mental fogginess. Makata ka nyathi ng'at masomo, to ka buko makre mayor, kaka japuonj struggle, kata concentration, neno TV, winjo ka wiyi pek, wang'i lil, ok winj maber. Number 2, you can luwuot, you get chiedh nade sate, you can give me luwuot like anxiety, paro bet mang'eny, depression and all that. Kendo ng'ama miyo bedo iye be wang' mang'eny, ma seche moko be seche moko ka ng'at mani en boss kamoro. To employee to mama nitiere ger manade pleasing habet matek. Achiel kuom gima menopause betimo, okelo wich wil. Iparo minewa chon ka an aparo mamana ne nyalo luongo wa nyinge. Anyango ne nyinga ta kothe, an iluonga kana tin iluonga na kothe. O mama bo luonga Sele Dorothy akinyi atieno koko biro akothe kato del motwo. Del tuwa ma idwa ni wich sate to nyaka wang'i nyaka dhok tuo, ema nyaka dendi nyaka kuon masiri go tuo. Koro ena del motwo.
Gin gik mopogore kaeto ji mang'eny, mine mang'eny gik ma apani ji neno mang'eny en wich machot. Iyudo ka ng'ato ni kaka koro ineno kaka wi jaberni. Waneno kaka wi ber molwar nyaka kat. Wapo ka koro sama menopause odonjo, yie wich lal. Olo bedo mang'eny, nindo ok teri maber, siki buogri e nindo, ijo ka diri ng'amo jony sate sate. Dedi be rami, joints gi nyalo bedo gi remo, choke bende ko remo. Hormones go be ka ni piny to hormones go konyo gande e loso choke, calcium absorption. Kosi ma hormones go ni piny koro ka choke bedo mayot yot, ka ng'ama miyo kokier matin to notur. Gombo kata bedo gi ng'ama dichuo. Ok bed dok piny no libido, ya. Koro ka sate ko jiskia kata romo ng'ama dichuo ya de yakri ng'ama nitinde ko bet koda. Infection nyalo bedo mang'eny. Gicho hormones go be pod control kata mana ni pH kata acidity. Yeah, kuro UTI masate ka woni thiedho infection kije discharge kere ya kicheko chilo wuok ya kithiedho kendo. Then singo bende ka ng'ato wacho ni wiye mabare, me wich bar ma ok otimre nade. To mang'e ng'ani jigo mbaka ne sate ni hot flashes. Ma in kibote matin yo ka lit mo dendi mang'eny lit to chak lal kendo ko chako chami kendo yo ka malaria. To polono ni sechako chich ni intiere kod ranyisigo, gino kenge mage monjo bed ni kao. Iparo muma nowachi ni nitie mama moro mane remo osewuok ne higni 12 morito momulo law Yesu eka gini ochung'. Koro wan sani law Yesu, ang'e ni Yesu nitie to lawe to ok chiegni kodwa ahinya. Koro adi kuomwa madiang' mul law Yesu. Yesu otiyo gi daktere manyalo konyowa mondo chal kaka law momulono. Nitiere cream monyalo miyi, the cream the estrogen hormone konyi gi mano kata gi vaginal that itchiness, dryness, kata the shrinking, calcium supplement is very important. Kata ngisi ni bones go are now weak. Ka gin symptoms kata ranyisi ma ok ichandi ahinya to you just ignore. Ivania ni exercise timtizi orako chiemo maber semido nindo moromo neno just improving general welfare. Duok paro pinji mami stress itemo eliminate. Ka en ko ranyisi gi obed ma ko chadi ma yikalo ni operate magada so ka isomo kata ngimani ma pile pile ok nyal. To ntiere ni hormonal therapy. Ma koro hormones gi estrogen gi progesterone wami timuonye kata ichwe go sindan matemo at least ko bed mapiny ahinya ko incha. Kisechopo kadho higa 30 kata menopause no pok odonjo, puonjri apuonja dhi adhiya oko ochie. Naneno ka dani wane timo kamano, tanawoni to dani ni ohero ye chieng' nade. Anawoni ka ji otito koro chieng' mit ne gi amita. Kare dani ne timo gino deliberately. Kete program ni gokinyi awuok e dhot tawo chieng' dakika 30. Kendo chieng' moro mamit cha mokinyi cha wuothi dakika 30 kendo wuotho mana mokasore. Kiki chiema aoya. Sani nyaka chiembi bed chiemo ma ing'e ni kichiemo to kichiemo ma irodha kuona aoyaye. Kichiemo kitemo joko manyalo chame brown chiemo mag kaka kuon mowago moriw gi bel kata gi kal ber ahinya ne loso weche mag del. Cham traditional foods wagi rabuon, cham omena. Mago gik chiemo mwaseyoka. Winjo ka ji penjo ka ni an adhi limo jatelo ayudo ma kichamo omena e ode. Mage masani konyo, omena no ema konyo gi rabuon, gi dek, gi mito, gi osuga. Mage gik makonyo del sani. Oyangore ni mbakani osebedo ka kelo gwandruok e familia mathoth ka moko chwe kelo nyaka lwenje ma kitchoche udi. Kaluwore ni oganda onge kod ng'eyo matut e wiye. Joma chuo moko be paro ni jaode bayo oko. Opa ni tame bayo oko. Kae ting'e ni kichoko puonji mondo ji owuoye wechegi. Koro jaodi bok binyisi ni ing'e ni wuod msegi ni tek. Koro nikech ok ibinyise. Oye pia pa koro jomoko cha ibo yudo kata ka ng'ato chako go jaode. Ni tamori nade. Tikia no tamore nikech shida ni ka. To magi gik ma ji nyaka wuoye. Kaka yor keto mbaka makama obed mayot e kind oganda. Jod bura ma Suba North Millie Odhiambo chwalo chik e od bura mabiro konyo oganda yudo duoko ne penjo mathoth gi penjo tek. Nakelo chik e bunge miluongo ni Family Reproductive Health Care Bill, ma en chik mang'iyo health care mag oganda. Koro chik ni wacho ni mondo opuonj mine, okel yedhe manyalo konyo
machiegni mondo nyithino manyiri matin nikech gigi chako ga ji kata higni 20 ka. An maro chaka kia ka in ja higni 17 to chanda throughout most of my life. To oganda ni koting mane e siro joma mine makadho yo kenge makamagi. Ibedo ng'ama dichuo, ibedo ng'ama miyo, kiwinjo puonjni, dhi chiw puonj makare ni mano en chwech Nyasaye to onge problem. Omo makadho kose ka moyo go stabilize maybe around 58 kucho, everything will be okay. But kwa en mamiye machande kabisa obi hospital wan gi thieth makare manyalo konyogi. Akwayo mine e grubewa ma wantiere ga ka kaka mwawacho ni kiatebo banke nkiango mage masani walok siwinde nyiri. Aneno ka mine mantiere e WhatsApp, Facebook gi kuonde grube ma mine lilo e mantie seche moko temo puonjore. Ta notice ka ng'eny gi bekia gigi. Daer mana ni mondo mine otem puonjore nikech sani koro siwinde mane wan go cha onge. Geno koro nitie ni chik makama biro yudo sir motegni od bura mamalo kendo ibiro kadhe mar kelo yote manyo yore mag chiwo duoko ne midhiero ma ikelo gi chung' dhieria kanyakla kod midhiero moko mathoth oganda kwepo goye mbaka. Merry Christmas, Happy New Year, kendo Nyasaye ma jagwedh jo med gwedho kendo rito maber. Higa mwakadho ni osebedo matek gi ji te. Nyo higa mokadho ni waluso Jakom, waluso Beryl, waluso wetewa machiegni, but higa manyien biro gi geno. Wamed mana lamo Nyasaye ka wan gi geno ni mabeyo biro bet. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Zambia kod Comoros ne wuok amodhi e tugo mokwongo e tuke mag AFCON mowuok ka onge gol